Wadhi e kaunti ma Migori, ore jogo manigi ng'ol e kaunti ma Migori ywak ni piny owacho mar kaunti ma Migori ok osebedo ka dewogi kata mana chike marito ratiro margi mag jogo manigi ng'ol giserito kuom higni 12 ma okalo to pod onge. Ginyiso ich wang' bang' piny owacho ma kaunti rem sirogi e nyasi mano mar dhialo ji manigi ng'ol e piny mangima odiochieng'ni ma kawuono. Nyasi mano bagi e sikund primar ma Migori. Jo Juma nigi lerno. Choro nyime nyasi margi mar odiochieng' mar jogo modak kod ng'ol mane ochan juma mokalo nyaka odiochieng' ma kawuono nikech nok mar omenda geno mar jogo modak kod ng'ol e kaunti ma Migori kendo ne ok ochopo kare odiochieng' ma kawuono. Nyasi mane jogo modak kod ng'ol ne dhi bedo mano mantie kod mor kaachiel kod chuthol makare mar poro weche e ondao magisegoyo ne obedo mano mantiere kod ichwang' mathoth. Lakini sherehe zenyewe hazionekani kuwa sherehe kwa sababu kitu ambacho nitaongea cha muhimu ni kwamba county government inatutenga. Winjo ni kagima sirkal mar county nitiere kako ketowa tenge, ok giriwowa lwedo. Bang' remi domenda ka owuok kuom piny owacho, nyasini ne chuot kakata kombe mane jogo modak kod ng'ol ne betie ne onge gin manochunogi mondo ne gitim mana kod kombe mag jopuonjre e skund primar ma Migori. Kawuono wabiro celebrate ni wabiro ni wamor to ok wamor nikech gik moko ok beyo, weche ok beyo kata kom ma jomo ng'ol bede kende onge, kata mana jotend sirkal manika mondo mi onyiswa kata ni ang'o madhi mbele onge. Jogo modak kod ng'ol ka otele kod Dennis Makale menja ko mar jogo mantie kod ng'ol mar albinism oseyo piny owacho mar kaunti ma Migori kuom rem siro jogo modak kod ng'ol. Tunaona kama tunasaulika na kaunti ya Migori. Sioni kama wana mikakati kamili kuhusu watu wanaoishi na ulemavu. Director mochune jogo modak kod ng'ol e kaunti ma Migori e borruok no mar National Disability Council Rose Ayuke wach ni rem mar piny owacho mar kaunti ma Migori e siro jogo modak kod ng'ol odiochieng'ni ne okelo ichwang' mathoth kuom jogo modak kod ng'ol. Kata kamano owacho ni apis mar dhi bedo kod twak kod tend kaunti ma Migori mondo giwinji kama pek ne nitiere. Today's celebration is very poor. There are no chairs, no tents. Public address not there. County government representative is not there. Only a few national government representative. Jogo modak kod ng'ol wacho ni midhiero magikalie biro nikech nyaka sani piny owacho mar kaunti ma Migori onge kod chik mag jogo modak kod ng'ol, chik magiwacho ni giserito kuom higni 12 mokalo. Mia locations magwa koro kwa yudi kendo ok timre yo mowinjore. Miyo kwatimo follow up tirundo warunda ang'o ma mondi bed kodwa e issues magwa seche te. Omiyo wagusamono fees gender motele gi Lilian. Disability bill was not signed on time, but disabled people presented it on time. So it is them. So they said it is in the governor's office. Jogo modak kod ng'olgi bende koroso MCS mane ogwel mondo kotelnegi e od boma ma Migori. Joma represent wa county assembly kata gisani gionge ka. Nyisore maler ni county government owewa gi sirikal. Kwa ng'iyo weche mag kaka budget iketonwa county assembly ok gin clear ne wan. Representation mara to the county assembly rach. Ni sasa miyiero leaders especially MCAs ma represent wa wakwayo ni mondo wan bende owinjie pachwa mok ne giyier ka wan to wakia. Tend kaunti ma Migori kata kamano wach ni rem margi mar siro jogo modak kod ng'ol obiro nikech piny owacho mamalo pok oro omenda ne kaunti ma Migori. Director migaono mar kit chwech e kaunti ma Migori Lilian Okomo wach ni ne gikwayo jogo modak kod ng'ol mondo chako chor nyime nyasi margi nyaka kaunti ma Migori domenda ka owuok kuom piny owacho malo. Kata kamano ok ne gikore mar chor nyime. George Juma, Ramogi TV, Migori.